Jalup jakom mar duond buch siasa mar UDA Hassan Omar seyo paro mar jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ewi paro mar dwaro ni piny owacho ochwal pok mag omenda e kor gwenge kaluwore kod kwan dhano manitie alworano. E parono mar Rigathi dendo ni one man one shilling, Omar koni kudek nyaya kwede mag dhoudi e pachoka kendo kelo pogruok e kind oganda jo Kenya. Olero ni pok maromre ma osebedo kata mosebed kichwalo e gwenge ma Thurka osemiyo gwenge mamoko ma yande nothirno oyudo lokruok maduong' kokalo weche mag dongruok. Omar ne loso e romo mane obagi mar walo jogo mabiro laro kombe mopogore opogore kod otiko mar UDA yiero mar duond burano ma ichano tim e dwe mar auchiel. Hii mambo ya one shilling, one man, one shilling, one vote, one shilling, wachana nayo. Hiyo itatuletea uhasama mkubwa sana ndani ya hii Kenya. Ajua ukitaka kuhesabu watu pia na one shilling, hizi wengine wako na karibu 20 million votes. Lakini nchi inaishi ina kitu inaitwa constitutional arrangement. Sisi ndio tulitetea hii katiba kuleta usawa wa kijamii, social justice. Yule aliyepoa kingi zamani sasa amwachie mwenzake na yeye pia apate. Hawa watu wamedhulumika miaka mingi. Kama mtoto wako ameishi vizuri, mtakie mwenzako pia mazuri.